Mago mag tuke wachoke kaunti ma Siaya kama gedo mar alap tuke ma Siaya nochaki dwe mar 11 higa 2018 e bwo tend gavana machon ma kaunti no Cornel Amoth Rasanga kendo ne igeno ni idhi tieke e bwo dweche 10 mano onego bed ni rumo e dwe mar 9 higa mar 2019. Kata kamano Nyakwaro Mgajwang' en gedo ma pod dhi nyime higni 5 nyaka ne chake ka singo osebed ka ichiwo kinde ka kinde mar thuolo ma onego bed ni otieko e chenro ma kama. Manyaka sani osemuoyo chiegni milion 488. Reporter marwa kaunti ma Siaya George Amolo notimo limbe alabno ma Siaya ma tich pod dhi nyime kendo koro temo fuononwa mondo mi wang'e ni to en karang'o hie magedo mar paw tuke no ibiro tiekie. Gedo mar alap mar tuke ma Siaya osekawo higni buora ka nyaka sani tich pod dhi nyime e pawni ma orak mar gedo mare ne ochwo e kogno e kind piny owacho ma Siaya County gi kambi gedo mar China Jiangsu e dwe mar 11 higa 2018. Tijni nochaki jumbe 2 bang' chwo kogno e orak ma kamano ka geno ne nitie ni ne en gedo mane dhi kawo dweche 10 kata jumbe 44 kende. Nyaka sani en higni 5 nyaka ne chak gedo mar paw tuke ni mabiro ting'o johera mag tuke ma ok tin ne 20,000 to tich pod dhi nyime kendo funde odich koni gi kocha ka koro ni to tend piny owacho ma Siaya County kokalo e bad migawo mar tuke wacho ni wang' ni to koro gitieke mak mana ni penjo en ni to bende gedo ni biro rumo kako chan. Stadium okayo rumo. Kunyalo rango tok achien kanyo gimodong' kae en mana pidho lume ma koro dong' ka maduong' ma bende wageno kosepidhi to bang' dweche 2 ka ng'eny kabisa to lum oromo aroma kuri nyalo mana gweye opira. To kar ng'wech ma kisungu luongo ni athletics track en wadwan mondo onyone erinyone sani kosetiek nyone to bende wasechako rwadho smiti warwadho smiti ewi maram kwasedino maram no gi smiti to wabiro kelo carpet ma kisungu luongo ni tartan. Riwruok matayo tuke mag adhula e pinje Afrika kaachiel gi mano matayo tuke e piny mangima ni kod rang'iny ma gidwaro ni gerie pewe duto te mag adhula kama onywando nyaka kombe ma johera mag tuke betie, rangach mar ng'ado tiko, alap owuon onego bed gi lach ma idwaro, kuonde loko lewni bende onego bedie ma ok tin 4, chiel mar kidi onego ger moluoro alap, kateyni bende onego bedie, kendo koro director mar tuke kaunti ma Siaya lero ni alabni ka otieki gedo mare to biro bedo e rang'iny moluwore gi dwaro to kod chike mag riwruok mochung' ne weche mag adhula e piny mangima FIFA. Opime minyalo tuke miluongo gi dho ni international. Kech bor mare dhi bedo mita 105 to ariwa mare bedo mita 68. Pap mar ng'wech be wadhi keto lanes 8. Be lane ma standard machiel lane ka lane en mita 1.22. Mane international standard machiko yie. To komoriere ni rieruok ma mbele kani be iloso moromo nyaka ng'wech moro ngatie mabor miluongo ni 110 meters hurdles. Koro nitie kar 100 to nitie kar 110 meters. Toke kocha be nitie kamoriere miluongo ni back straight. Oko ma back straight kanyo be wadhi kete kar tugo mar dum midume lowo miluongo ni long jump kod nyawadgi migo step 2 baste kidum miluongo ni triple jump. To tung kuonde mineno kichweyogo be dhi kete kuonde mag tuke moko mag ng'wech lakini mitimo ka jochung' kaka diro kidi, diro san iloso mi kuonde gi mabeyo kanyo kod ng'wech bende mar luongo ni ng'wech ajuok. Ng'wech miloro pap ne 7 gi nus ichikruok ilwari pi kendo ringo kikalo hurdles makar pino be iloso chien kacha. En tich ka joka biye ka ng'ato bano bad sati kendo gimulo gik moko koni gi kocha to ng'ato nyalo penjo ni kara en ang'o mosemiyo gedo mar paw tuke ni okawo higni mathoth kamae. Kano chakore 2019 to koth nochwe kabisa to jomong'e Siaya maber stadium ni ne ponga mandalo moko nomany na contractor moro mondo temo barie pi to pigno ne muomo ma onge gima ne nyalo timie. Mar ariyo ka watiekre go makoro wawae koth wadwan mondo watiek koth wachak tiyo ka waparo dwe mar 1 dwe mar 2 2020 nyalo bet maber to korona chopo dwe mar 3. Kata kamano gavana ma Siaya James Orengo lero ni gedo mar alabni ogik rumo kendo ibiro chako tiyo kode ayanga e dwe mar 8 higa ni. Our hope is that by middle of August
The stadium will be ready for use. Gie sani koro wang' duto te ni kuom gavana ma Siaya James Orengo kaachiel gi piny owacho mare mar neno ni to biro chopo singo mare koso oyo e kind dweche 3 modong'gi. George Amolo, Ramogi TV, Siaya County.